Nyasi mar mor to kode yango leno kwako gwenge mopogore opogore odiochieng' makawuono e kind oganda Jo-Salam ane dhialo nyasi mar Eid-Ul-Adha e piny ngima. Ripota marwa Sophie Sao noriwore kod oganda Islam e dhialo nyasi noero e kar dak ma USAID e boma ma Kisumu, kendo maendi e lipot mabende oikonwa kotudore kod nyasi noero mar Eid-Ul-Adha. Oganda mar din noero mawuok kar dak ma USAID mayudore e boma ma Kisumu bende ne obago nyasi no e kar dak noero, ka bende ne giriwore kod wede, osiepe to kod jogo mawuok e alwora noero mar timo nyasi ma kamano. Imamu Madunga Beach Mosque Sheikh Omar Julu bende olero ni nyasi ma kamano ibago ka bende iyango le mag diek kata rombe, kendo ringo go kata chiemo go eko ipogo e kindgi to kod jogo modak e alwora machiegni kodgi. Watimo nyasi mar Eid-Al-Hajj, to kendo en nyasi mar ariyo Eid-Ul-Adha, en nyasi mar chinjo. Wachinjo kata wachinjo jamni ma wanyalo tiyogo e odiochieng' makawuono mar nyasi. To komachielo nyawadgi Shamim Chepkemoi bende olero ni nyasi no en mar mor to kod chiwo, ka giriwore kod jowadgi mawuok e din mar Islam to kod jogo mawuok e dinde mamoko. Kende din mar Islam ni kawuono wan gi sherehe mar Eid-ul-Hajj, arwako weloga kabisa, Christians gi Muslims te wan gi moro achiel. Odiochieng' ma kawuono en sherehe, watedo, wamiel, mwalem together. Anan ja Kristo, lakini abiro kae monda sherekea Idi gi Waislam gi rwaka e nyasi ma kawuono, kendo wamor mondo wabed kodgi kaka jirendewa. To ka wadhi e gwenge ma Migori, wayudo ni oganda Jo-Islam ma boma noero ok oyudo thuolo mar timo nyasi mar Eid-Ul-Adha e kuondegi mag lamo kata e miskiti. To kata kamano gitimo nyasi noero e miechgi to kod kuondegi mag tich, ma kaluwore kod chikego eko mag kedo kod tuo mar COVID-19 ma yande sirikal noketo mar loro kanise to kod kuonde mamoko mag lamo. Kane oloso kod ute fuambo e kar lamo ma Jamia Mosque e boma ma Migori odiochieng' ma kawuono, Sheikh Imam Ali Mohammed Yusuf owacho ni midhusi mag COVID-19 to kod chikego mane sirikal oketo chuno gi ni mondo gitim nyasi ma kamago e utegi to kod kuondego mag tich. Moto kweli, especially the 14 counties ambazo kwamba right now na Migori ni miongoni mwa counties za 14 counties ambao kwamba tumepata changamoto sehemu za ibada, tumekuwa na restrictions na wengine tumeambiwa tusifanye ibada. Kwa kweli ni maelekezo ya serikali na sisi kama viongozi wa dini tunafuata utaratibu wa serikali. Hili janga liko, it's a reality. Kwa hivyo tunafuata tu utaratibu. Bende owacho ni oganda mamoko ok oyudo thuolo mar timo nyasi noero kaluwore kod pek mar uchumi ma bende okel kod medruok mar osuru e pacho ka. Kubwa, Waislamu wamekuwa kweli tunaelewa, wana kero zao ndani ya moyo, wanatamani wasali, lakini wamefanya ibada kwa nyumba zao. Na sio exception kwa Migori. Kuna wakati nyingine counties zingine za Nairobi zilikuwa affected, sisi hatukuwa affected. So the most important thing is be patient, tuwe na subra. Na sana dini ya Uislamu inaonyesha watu wawe na subra. Sheikh Mohammed bende okwayo sirikal mondo koyie to oyaw ute mag lamo, ka owacho ni oganda mathoth riwore kuonde mamoko kaka supermarkets kata kuonde mag nyiewo, beche kata kuondego mag tongona to kod kuondego kata utego mag gago. One thing ambaye will make us inatushangaza ni kwamba you see that the schools are open, children are going to school, they mingle. Okay, we see the politicians meeting, okay, but when it comes to religious issues, there's a cry, oh, close down the mosques and the churches. Now you wonder, is it only the churches and the mosques that is where the corona inakaa? Haiwezekani. So tunasema hivi, when they are giving direction, is that churches and the mosque is not the only central place whereby this virus can be spread.
Kamano bende kaka oganda jo-Salam mawuok e kar dak mar USAID mayudore e boma ma Kisumu ne obago nyasi gi mar Eid-Ul-Adha odiochieng' ma kawuono. Nyasi no ero ma bende ne gichokore kachiel kod jowetegi mawuok e din no mar Islam to kod din mopogore opogore mar timo nyasi no ero. Ne Lolwe TV kowuok e boma ma Kisumu, an Sophie Sao.